Nyathini bolo kede kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dele maka Onya ka kinende nyana inya ka skuru na ne matini aweyo nen mari nyae aruda na dia ada gol kabur dogo lagi ni ai ai machal na manya ero nango yaore ingeni ni kane ni nyaka konga simu gari adiel monda nge ginde ni ingeni kane ni ka gi kuchocho tachi akon to ya magine ne ni mok chal nya ero tidhi nade ai maber amba ido ne barabara ka nyeo ato mos ka dhi ombe chiro ambe adwa na dhi amake jokongo moko to koro ke be nyasaye oseloso thuolo e wasera ilaya tapenji niang mirwado malich ni Joshua oketi nade yawa an chuara na wada ngate gima da wach kuom yakia kech kan dako machal kamai anyalo mudo niang e street ka wuotho apenji chieng manokendo Joshua nokenda idha koso nokendo dhako ingeni nyako pe nikech gik ma niang mit negi gina nyier kata idha ti nyako maber kama ok nyal wuotho gi niang e koriyo koro ne ana kaka mudo niang ine makore ne tapenji Mombasa nodhi omengo kata kiwinjo wach akie tich mangana aneno mana ka en mana gi kanzo ko post e Facebook kiango ineno go e Facebook nyathiwa ito ngama nonego beni tedo ne apare notho apare notho kasa ni pudi Joshua chanda Joshua chanda kabisa Joshua chandi to koro itimo nango nikech an bingene an tija maduong e gweng en kelo kwe mana dier to kata ngat momoko kaka koro sani koro anene timo okapu go to koro tingango koka dhi e chiro idhi e chiro atingo mana marieba moko kae marieba moko matingo marieba koso dowa ya nya ma ok odowa odowa nigi malo lakini marieba nigi piny to koro itimo nango nikech kaka koro aneni ni ok nyal wuotho gi tiendi ka mwanda tan gi gari ok ineno gari ni mako kanyo serikal okelo okano kigo ukidwa kombe gomi dwa kombe iwacho kosigine ne ingero ya adier na wacho ni Joshua ngi kaka nyalo weyo wiye kiani niga kanye seche mineno Joshua to pachi uchako lal ma weche kama wacho ni saga gango momia ere kama kia iero nyaka ngamo lal Mombasa tapenji nera ni en majachien no se nyisi ni kose kendi to bed dake dala an mineno minja wuoyo kodi ni kinyalo dak koda kata mana juma di achiel agone serikal simoro ni apiko ni iwinjo miringo godo kore momi adwaro niya bed jakora molo chuori no kora ida piki in kende maroboche go gute moko mino mirwako mag jo Islam ohala mane magimi kasani in omwoge ming'iew godo wada kinyalo kowa to kowa wangi mondi nikech ang'e ujo ma mini nyalo bedo gi pala sipo kichuo chifu ka chifu sai ai biko so watim nango de in mana garaka ala onge garaka we bedo garaka nikech wanjo serikal nyako kwongwa tim nonro onge gimitimo kanye marach minya inyo konge mana kanyo swataga makata pala girego an gi panda lot moro mathin makata niang ni bor ai timedo lando yawa kal Joshua ni konge tilando ga matek manade dong sama entie tan gi stress mikete wigi to kore kango ma wi koro chal ma wi mesongo manyo enye kanyo Amerika magi luongo ni dai nyiso ni man iluongo ni haria mar wi mandhari mar wi ai roiko mar wi en kokete koro loko kala midwaro nyathi wadwa ni wawuok kodi wadhi wang'iyane kaka odang' wakony kinyalo yiena ti ng'ad safar midhi godo od Joshua kony wagom wadok koro yien wagom wadhi kanye mwadhi bete ka ing'eni ok adwar ni nena kodi nikech ka Joshua biro biro iwinjo wach maler madwa ni winji kikapu ni en nyalo weye kata ka kikapu na to wadhi kwaringo kodi mondo mikuma na dhie tije cha odhi maber kore ring kaka yuthe to kaka itwaga gamba ka wamua tiek te Joshua to kagom di daggo ambe wanyu no chwanya kata ndalo mubire bura gi Joshua ne ok ber nani tatinge tinya det wadhi adhi makata ka gimoro timore dabro wacho ni kikapu nan go na bichiro to ka gichalo ni kibete ng'e nya ero ya badhi kata wilo gi aya mok pacha dhi lal wila ing'eri emba piko piko to tinde ka gombo puonjora ai
de nyabete tangi ka de berna Iwete toka. nikech chien ka ng'ato nyalo kawi Amba ng'e kaka dhi maki. abeda ne ane ai ikoni kibet nyaki go round ki ai Dong koro yo. apenji mano kitambi mimulo mano kitambi nyathi wa in sirikal wang'i goyi in wang'ni Joshua beda kata koka sani kiko ji en chuo gi mone maties e location in wang'na damanyo ni bed mana kata ginene ne timna wadi beda madam chief ma bende rodo ai mano kitambi ai arwako to wuoka Ikoni rwake to wuok arwako to wuok nyathiwa kaka nyone apenji matiendi makora cham koso kora chi makora chich ai yana chalo mana ng'at modhi pango koro katim jo Kenya ting'o mana dine Joanna gi ai Joshua koro ne onyis joge spy ge moketo go mondo koro ne ikoni yie koda wan kaka chief e location ka Dugento na nyisi ni am Joshua Samwa say Hello chief. Aduh, min aderi. Jadi Unte tinti ya kanyo iwinjo saman sirikal kichunga ikongi mosa okinon gima ni apiko sirikal iwinjo itu ji ingene ke ne depend ge atmosphere ge circumference mar to environment ma intiere iwinjo nyaki winj mana kora okaja neko akanya mako mama ni githuol ndo ila piko na nyako ni inti ya kanyo sani bedi goch na nyaka ni biro to sani ngama go nenga pesi nikech ing'eyo maber ni to kuma tiye natio Mombasa to sisi niwe karom nade sisi niwe karom penje na hawe kapoden piu nyaka sani inyalo wuok from Mombasa all away from Mombasa nyaka kae tibiri yudo ka tipotinga tibiri penjo ni magoto ginango waluore wun state kendo nyinga to golu waluore iwinjo iwe dhako igni tiedi nyaka sani angoma ato magito ginang angoma penjo go ingene ginango how can you kwa the chief of the area or on top of the motorbike akwa kenango you work walere kanyo you work this sample of a human being iwinjo Joshua mitoka ko idhin ki safety belt koro safety belt manyon nyalo twe en mana mako kitambi sirikal to dhi godo dinde okawinj dholuo tinde sema sisi tunatwala burani chalo gimano mano mari gitwala gigo wane Kiswahili dani nye mang'eny dhako tiwe gi kech mudo na niang'e ndara min interest ang'o ato chieng' wane mana aoro ni pesa malala ng'iane ing'e kaka kafiu o interfere gi program mar nyako bed na kawadhi en jaudi anyango ndigo kwaje dala winja warad dala anawei ne we ne mondi iwinjo nyako ne ok dang wuoth gi tiende tan ga piko kata an mane yudo katini iwinjo ka ini sendi lal Mombasa iywa dwale do nam nyako ni chamo lo eto jip apenji papa jikoni ingene Mombasa pesi arite dala iwinjo gima dwa nyise mondo ng'e en gimoro achiel an mokwongo kaono na mondi to location daka sama wene mondi iwinjo sama wuok ondike muma ni saa ma dichuo moro wuok kadhi pango oko to we dhako dala dhako dong' e lwet chi mana to mama bisom leo kadi ochiko
Mwingine mumo wacha. Nadala. Iwinjo. Iki chake sie mwanga kokwaje. Iki chake sie mwanga kokwaje. Ini chwa wado ino okanya sie megelweta. Ina asie me kokwaje market idwo kamaraj. Ta angu ndiko kwa. Iwinjo. Iketo dhako nyamoni ando ngayo mna dhako ni kanyamoni yang korio. Mane mangia avocado ninataka lute kikapu. Ini lalo mbase yu wadwa letiena. Ni yang dong ni gwengo ka. Ni yang dong ni gwengo ka da ko o mudo ni ntie sida moro. To dong mane lanji dhako chamo lanji ni yang mumudo. Aneno ni ango matini. Aneno ni ingi ogido luwe emo mepe pinga ground koro wano ka widolo wa Kiswahili chief mbona wewe naweka bibi yangu nasika wewe kwa kiuno ingo kia Mombasa Kiswahili ni lewi giyoko iwinjo we bado wiyanga adich cases mangeny mok mari ni mama no iwinjo chiegi mini wacho no ito wacha Kiswahili no mama no wago mabor mokwongo danga goni budget pesa na mose chamo nyaka ne di Mombasa okdange mi iwinjo serikali manono gi okay tu koro ujawa in fact ikia Kiswahili anyalo kaunia atua mabu atua mane mikawingi dok ni liwachi na weza kwa msimamo imara kwangu samiyalo ji jaji ni garaka mweche miwa go kubi weche miwa go jaji okubichike yi mawatu nike jake temne sie mwanga go kwajo sani mbe moko sani eto moko to nyingi okujo sani nyinga ilongo ni Yusuf Elaukadia ginane Mohamed mano ninja Islam mano rodo bitango moko ewe na kia mano ninja Islam mano rodo bitango Mombasa mawatu nika katifu kike chake sie mwanga go kwajo utaona temte makundi dako lando dako jaberu ngati firma dako gini inge la noneno kumana gole so we duoko recorder we duoko recorder chip don't joke my friend don't api ngone ngapi ngani duongo ne api magi bebe api ma agi babi Pro boxes nota ya wacho ni mino lidu pol biro kwa kaka tinya api toro piero iti yagi teko piero tideli deli pol biro manakwa Gifto de nyodoge mam ne pigi mokwango mimi ya ne jawada walungi kata gini gwem ne ne ana bedo confused ana very biro onge very macho pokisumu very biro very macho pokisumu kada an mana papa jano kon ana weni to osen o makore to lele bichuri nika police gengo ya serious ni to koro ngato oka advantage ni koro oka ni jawda no o make I'm not happy man mimi sio mtu niko na furaha sio furaha tele hata furaha chungu mzima ni furaha haya bro nge yani ana jif dinge yani ana achop dala ui wakete ngoma matin ui hey adonje online ni matin be ai angie kata gima kenyo chungo ui Facebook ni ti nyiri bebe manado hey nyako ni to bro nega ya hey ayete kata Zuchu ui hey Chegni golo kolabo gi Diamond
very soon. Ma, sinonge giminyalo timo. Kindani gin ng'aduo. Iduong to nyaka iti, ok inyal bet kae ni ibet. Mokwongo imako ng'a kamano. Amaki. Tracy. An. Ok ine ka diche simoni. In idich, in ibet. Want watiyo. Tracy ti kolok wang'i okoloko dhi tiwuogi. Onge. Bana chakro kinyi ni beda beda kae Eno wasi beta chakro beta nyoro. In simbi ni ang'o mitimo go? Kwani wamedo wan gi simu. Ne bana miya simoni Tracy. Okadhi mi. Bwana ne ngene. Bana ne. Nyalo dichiwo kana sedhi atwedho ini podi inyanya simu. Kwani wanda wan gi simu. Aluoko sende mar guok. Dong Tracy emonego luok Awo, sende. ni An nyako. An nyako. Sendo kong'iyo ni nyako. Ana dhi ng'iyo dhok. Bwana, Dong anyiedho ga godhiambo. Inyiedho ang'o bwana dhiang' akwayo. Anyiedho ga godhiambo. Akwayo dhiang'. Mano wachni an anyiedho ga godhiambo. Ok inyal chung' ni metho alafu inyiedho Bana ne bana kik upim ya dala ka sawa. Ok wapim wi. Mondi maveni be kod mama venda. Bana ne. Madongo gundo maveni baba mano wena ka Mombasa. Miya maveni. Nikete kanyi. Bana dongi gikawe lepa. Dongi gikawe lepa. Bana luok sende gi bo. Miya maveni no ka. Kikimi. Ka iduoke koler. Iduoke koler. Sesi. Iwacho nang'o? Miya simba. Miya simo no ka. Bana luok sende bwana. Ingeni Sesi anya wang tanga go. Oya. Luok sende gi bwana. Miya simo no ka. Ini kena pila. Hey. Max. Yes. Max. Yes, dad. Yeah. Nyathina maduong. Long time yawa. Hey. Mano to enga. Dad. How are you? Mano to enga. Mano nga. Tracy ka. Idwa wacho ni mae baba wa. Kia baba Tracy. Manga an mano ko baba wa. Ana kiaye. Tracy yeah. Ana kiaye. Tracy, I left you when you were toddler. Ana kiaye ni okin baba wa. Mos. Ber, mama dong. Mama Max, mama dong. Madong ma ya. Ya kauni ya. Dad, wirach. Ilo dwalo krija neko ya. Ai igeni ka penjo kamano. It's Max. I've been a very long time. My baba. Dad. Yanu kiaru. We don't know each other. Kiswahili kitu ya. Mano to Kisungu. Sisi atusikilizani kwa Kisura. Wachane. Adu amie Kiswahili loko digital wo. Mai baba. Madonge baba. Nyaka no wuogi gi nyaji sani. Yani hapo ne miaka nenda miaka rudi. Kane yangu na rom Kore ma arudi kore sana. Hii nga. Ananyaminya. Unahitaji nani? Unaitwa jina Ngawa? Naitwa mimi. Sasa wewe nataka kugeuza akili yangu ikuwe mtoto. Apenye nito iluongi nanga. Iluongani Jadida. Ini iluongi ninga. Jadida. Donkor. So Jadida mana biro to onyumo Nyameru, to nin few, very little. Koro ing'e gima to timore. Nyithindo gi udago ha. Koro to resita aweyo kapodi to dhoot. Wadak kodgi kama. Ing'eni koro gima to litna kendo litna. Ing'eni ka amano wadhi kama nigo tuoro Mombasa ka tuoro Mombasa kanyo. Tij norumo to jogo boko otamre ok gichulo fare. Koro ing'eni atemo ma adhiro nyaka Mkokoteni. Koro mato jama moro kanye mato yuda. To onyisa ni to ginene ulingo ndugu yangu uja sisi osa vyoma osa vyoma machokoga ape nyaka ni ndi Mombasa igni kate kawoni kiduogo gi chandruok tete mani wego nyami kawoni kiduogo daki we kata dwale boda to poka duogo nimerudi
Nimerudi na kidolwen. Yawa. Ibira gi lweti. Kata nas. Yawa, kata nas. Ya, nas. Sani police osiko gi curfew. Goni tum koro kana joma idho nas go. Ninyalo poka tiagas makima lukuni. Tiagas do gologa. Golo kata wan waluoro idho. Niwacho ni baba idhi marach. Donga winjo ni gime nas chodhre kata 5 ikago. Nyaka niwe wakwago banta. Anya paro kwa tugo gi sheriff Dwayne gini nyaka sachni. Kawuono kokiduogo. Kendi wuonda ni kelo na. Sasa mnasi ayuko mnasi curfew nimechukua yote. Mnazi yuenda wapi jamani? Oh. Jadi jemana au yuko di simu. Kare ini download Kiswahili. Mnasi yuko mimi tutaletea nyinyi. Nyinyi mutwale. Werigo Kiswahili podo ingi. Kata nini Mombasa kuno. Kiswahili pod peke do. Ini viazi karaya. Viazi karaya. Hizo virai, hizo vitu nimejua zote. Ni ulongone babaje. Anyway, nyathina matiteresi na we ka in pod le to ma ama wo angwe nade nimekutana na yeye nono tiende nango kawi aro mokode kai katoto oidho apiko chief kapoka achopoka iwinyo to o mako to ko chief ngamuluro apiko okuru ngamuluro apiko ini dhi Mombasa igni adi idugo yudo karom kama into litni gango the bag kesung mara wacha ni like dota like mama gi niki iwinyo kake ido kati ichungu bi donga chungu bi engage ni evi Mombasa iwe wagikech idwe na nyisi nango Adi apologize. Adi apologize. In fact, ako ngamita wambe nyakemiwa nike tibia Mombasa gilweti wanerema akoro wana wambe nyakemiwa gimoro nike ineno toto kudo wenango chino yani mi ogu do njuro adi manyo mau your mother is lo gik mane tika mani wuonda ne dhi Mombasa gik mana chiki go gibiro through ilongo ni mani mani tiyoga kite tiyoga kite na Mombasa kuno itoki kama nuka kanye wewe dad lokane paji we chung Wiyo chung nade? Atu wenyane? Yirwigo. Yevi agito beni? Nyathi maweka letu kendo. Adhi manyo mama u. Okadwa tiyo gi dholuo mara ni adhi manyo ginene. It's okay.